Jatend migao mar omenda MBADI oyango ni piny owacho osiketo okenge mag neno ni nengo modhi kod nengo mar ngima odok piny. Ne wuoye nyasi manobagi gi jokanyo e sekta mar modhi kama oseye manen jakom komiti mar budget e od bura machon manondili nyoro kuom kwedo okenge ma sirikal temo kawo mar bero uchumi ma pacho kae. Ndiko wacho ni ndalo mane ne kom notero thoth dongruok e gwengegi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. Jatend migao mar omenda MBADI okwedo weche ma osebed ka iwacho gi jaod bura ma Kiharu ndini nyoro ewi medruok mar nengo mauta e pacho kae. Gino mowacho ni obedo kaluwore gi lweny ma osebed kind piny Iran gi piny Israel. Gino manyuolo penjo ewi okenge ma sirikal biro kawo mar kelo fuong'ruok ne jopiny e nengo mauta. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, and you have been chair of the Budget and Appropriations Committee, then you leave Kenyans asking questions whether you have what it takes to offer leadership in whatever level. Because you cannot say that the prices of petroleum products have gone up because the government has diverted stabilization fund to finance, to pay or to take loans that are secret. What is secret about securitization? Oseo Nyoro mabende ne en jakom machon mar komiti mar budget e od bura kuom se okenge ma sirikal osebedo kakao mar bero chumi, kowacho ni ne orem kawo okenge mowinjore kaka jakom komiti no e kinde telo miyo oonge kod ratiro mar geto chenro go gi weche mag oyuma. Because there are people who believe that Kenyan resources belong to a few group of people. And this is not ethnic, this is the reality. Honorable Ndindi Nyoro, give us a break. You are the chairman of Budget and Appropriations Committee. You didn't do much. Allow me space to do better and improve things. By 2027, tutarudi kwa wanya. And that time hata mimi nitavaa suti yangu ya siasa. Hii kitu imeniweka. I cannot even... You know, now I'm a minister. Oyango ni limbe mare e piny London ne giketo winjruok gi kembe machano kelo apise gi e pacho kae kendo ndiko rawere tije kakoro okwo rawere mondo mi oyud yore makare mag chiwo pachgi to ok ng'anyo ma iketho e mwandu mowacho ni biro riembo joket mwandu e thurka. We signed with AFC, going to have their regional office in Kenya. And finally, you are all aware, European Bank for Reconstruction and Development. Parliament approved. They are coming here. They told us by September they are putting up adverts to recruit Kenyans to be employed in that company. How will these people be encouraged when what they are seeing in BBC and CNN is people who are vandalizing shops, who are going everywhere, and then you say that those people were transported by trucks to those areas. They were transported, yes, to Kirinyaga. Then after 3-4 days, almost a week, the goods that were stolen are found in the villages in Kirinyaga. So those people were transported from wherever, came there, vandalized the shops, and gave the locals the goods to keep for them. You know, let us be realistic. MBADI onyiso yie mare ne piny Kenya ochomo kama ber ahinya te yore mag uchumi, to magi duto yango ni biro nyalore mana ka oganda jo Kenya onyayo kwe kendo bedo gi yie kuom piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Isaiah